Gal wacho ni sani pod gionge gi pesa mar chopo winjruok manun godo mar higa mar 2017 nikech pesa onge e sirikal ngima magi kwanyo matin bende ok oromo chopo singo margi. Be une gi uyie gi wachno mokwongo to be uyie mar miyo gi thuolo mar manyo pesa mondo mi gichop singo margi? Yani Trevor, sirikal ni wasebedo go piny igni mang'eny. Kata mana iga mar gana ariyo 2022 nobedo piny kogolo notice mar strike. Mano wedo piny chakore iga mokalo dwe mar 6. Mwawinjore gi sirikal ni gigi loso. Wasign agreement 4 gi governors, council of governors, nochung'ne gi governors Akaja, wasign gi minister mar health, cabinet secretary na kumiche. Mwawinjore ni gigi bar iga mar 2023 ni giloso. Anais ni kochopo dwe mar 2 onge gimane gitimo. Ne gimiwa report mantiere halfway. Koro realize ni sirikal wacho wach UHC, lakini priority mar gionge UHC. Ni mar mondo bed UHC obedie gik modwaro gi nyaka tim. Ang'o modwaro gi? Mondo ndik dakteche mano tiegoregi. Odwaro mondo ndik dakteche mondo bed osiptendegi. Odwaro mondo yedhe obed osiptendegi makonyo jotuo. To mogi tema no wasenjore gi dhi timo to gitim. Koro thothne daktari ni hospital chudo ka miyo moro biro mantiere gi emergency to yath minyamiye onge. Koro in ne maka ng'ani tho. Magi shire was strike modhieni odwaro ni gigo golo oko. Odwaro ni yedhe go bedie kanyo. Reagents obed ma sirikal hospital mar sirikal ok ni thagori. Wach mar SHIF, Social Health Insurance Act ni. Odwaro ni ka ng'ato obedo gi kad no, kidhi hospital mar sirikal to yudo daktari kacha, dogo bedi konyori. Mano matiende lweny mo wan goni, gomo goni, thothne gamo dhi konya ahinya mar japiny. Okay, mabiyo piny bende penjo ni tere dwach japiny ka. Nikech giwen chalo mana ka gimene ywak lakteche manitiere. In fact, gini te en mar jopiny. Mokwongo dakteche 1,300 mondo ndikigi. Kodhi e counties, gino gidhi thedhore. Daktari dhi thedho japiny, dhi thedho jatuo. Makata daktari be ka tuo to nego bedi daktari moro. En mganga jigangi. Mano gimo kwongo. Mar ariyo, odwa ni mondo counties gi okete budget ma iga ka iga gindiko dakteche kaka wandiko polise, kaka wandiko jopuonje. Mondo hospitali kik bere bene gina kiosk kanyo mar maridadi. Maka ng'ato dhi hospital to bedo odiochieng' mangima. Samoro chude nyaka nindi kanyo mondo kik ne daktari. To wachako dwoko ni hospital kae oket budget mar agents ntiere. Kaka bill ma act ma kadho mar FIF. Onego shwe ni hospital kanyo ntiere agents. Hospital ntiere yath. Magi magore ne. Ma thothne jina ni daktari ogo ong'anyo. Lakini daktari ong'anyo mondo bedi kodhi kar tich. To beni otiyo mondo ne ka jatuo dok dala. Ok jatuo biro hospital in tije mang'iyo ni ma osetho koso ma pod ngima. Mane gimo korona watim. To seche mong'anyo no dong jopiny gi be ma pod dhinyore. Be gin be magimedo tho nikech ging'iyo to giwacho ni une monego be nukonyo gi to ng'anyo. Koro gitim nang'o? Ing'ene sani kaka wacho no, ng'amo ng'anyo ka en sirikal. Nikech the constitution wa katiba wa article 43 wacho ni the right of access to healthcare is the role of the government. E tij sirikal. Wacho ni sirikal monego bene gitimore. Koro sama ng'anyo ni wadwa ni mondo jopiny med ng'anyo kodwa. Mondo sirikal mantiere gi right mar provide healthcare ni otim dwaro no. Ni mar kapo ni wan essential service providers. Ang'o me jogi ok ndiki. Ka adier wakonyo jopiny. Nang'o ji ok ndiki tich. Ka wakonyo jopiny adier. Nang'o winjruok bedo gi sirikal igni 7 ok losi. Kwa konyo sirikal adier, kwa konyo jopiny adier. Nang'o hospital motiye onge yedhe. Koro jopiny onego beni konyowa mondo waket sirikal owajibika. Obed accountable ne tich ne tax mochulo. To be une gi luoro moro ni ng'anyo ni kako medo dhi to jopiny dhi medo hinyore kendo moko nyaka ta tho? Mano en midhiero malit ahinya kendo gima omiyo ok chokodwa kata malungo wach mar ng'anyo ni. To noyudo ka sirikal oseng'anyo molowa kata. Nikech kata kot kata doho neno ka ne gidhie nikech wach no. Lakini sani onego bed ni jopiny chung kodwa mondo kik ng'anyo dhi dalo mang'eny. Ni mar jo sirikal ma wantiere go ni gin insurance kuma dongo maka gituto gidhi pinje maoko. To wan ka dakteche wachal gi jopiny sani. Ni mar ka tuo kata ka daktari moro tuo nyaka ji chor sol nyeso lo gikonyri. Ni mar insurance mane wan go cha dogolo oko. Pesa ng'ado e payslip, e payroll mar medical allowance, lakini onge bima makonyowa. Koro nyiso ni daktari be enena kaka dhano. Gima chake ng'iyo kendo bed ni en essential service provider kidhi e petrol station. Tizo jeni anan gi card mar social service provider. Ogibi mafuta. Wipenyi ni ere pesa michulo go. Kidhi kidake hot michulo rent. Nyaka chul rent. Ok wachi ni daktari.
Ko daktari en aina kaka ng'at machielo. Tich ma gitimo ni gichalo tich mar engineer, tich mar lawyer, tich mar jogi te. Emani mari eman ngima dhano. Ko onego bedni obedo priority mar sirkal. Ok mana wuoyo ma giwuoyo